Ng'amosebedo gi chan iyudo ka ng'ano en miyude mokuongo kosemake kod jogi kichwan jonabi mamiriambo gidonjo mos. Yesu nosenenogi mowacho ni beduru motang' kodgi kendo gibiro puondo ji kendo gipuonjo mopogore. Gin giketori aketa mak mana ni ok oluongogi kod Nyasaye. Emomiyo wadwa ni wagol onyo mager kendo wakwayo ni wabedo kod thuolo kaka ubedo kod thuolo umiwa thuolo wawuoyo. Nitiere jo miriambo gin kinena nena kama iyale tiuse pi tang'ne kanyo, kinena kama iyale tiuso lo mano tang'ne, kinena kama iyale tinumo ka gitudi mana Nyasaye ni tudo gi gimoro mano tiende ni kanyo Nyasaye onge. Emomiyo wabeduru motang' nikech giriek kendo giriek mak mana ni ng'eyo gi yot. Kidwa ng'eyo